Agoyo ne Yesu Kristo ma Ruodh warruok erokamano kod okinyi machielo ma Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok osetimo. Duong' kod nyalo gi teko mondo odog ne Nyasachwa mosemiyowa ng'wono nyadichiel kod okinyi mondo wachak warad kodi e Lolwe TV ka mondo achak iwinjie weche moko ma Kristo ma Ruodhwa noketo e lewa kod sani. Nyasaye noketo weche moko e lewa ma chunya dwaro mondo mi wawinjre kodi. Toke to wabiro lamo kodi Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok. Jehova no osetimo ng'wono e ochopo Jumapil mogik e dwe mar adek ni adiera wan kod gimomiyo wanyalo goyo ne Yesu Kristo ma Ruodhwa ni erokamano. An maloso kodi iluonga Bishop Joseph Odindo, ajaseme kakelo kit mikayi, ajal mowara jatich Nyasaye, asekendo an kod dhako ma dhako kaachiel kod nyithindo buora. Agoyo ne Ruoth erokamano kuom ng'wono mowuoro ma Jehova osetimona. Yiena mondo asomie wach moro ka matin, bang'e wabiro lamo Nyasaye nikech Ruoth osetimo ng'wono kelowa Jumapil mogik mar dweni. Wach madwa somo yudore e buk mar Ruodhi mar ariyo. Ruodhi mar ariyo en ariyo matindo tindo achiel tadhi some nyaka 12. O, Muma luwo niya, ndalo mane Ruoth Nyasaye dwaro tero Elija e polo en ndalo mane Ruoth Nyasaye dwaro tero Elija gi kalausi e polo. Eka Elija nosewuok. We asom kendo. E ndalo mane Ruoth Nyasaye dwaro tero Elija e polo gi kalausi, noyudo ka Elija gi Elisha nosewuok Gilgal. Elija nowacho ne Elisha niya, Yie mondo idong' ka, nikech Ruoth Nyasaye oseora nyaka Bethel. Elisha nodwoko Elija ni, Gi nying Ruoth Nyasaye kendo kod nyingi iwuon, ok anaweyi. Omiyo ne gidhi nyaka Bethel. To oganda jonabi manodak Bethel nowuok modhi ir Elisha mopenje niya, Bende ing'eyo ni Ruoth Nyasaye biro kawo jaduong'ni ni kawuono? Nodwokogi niya, Ee, ang'eyo kamano, to ling'uru aling'a. To Elija nowacho ne Elisha niya, Yie idong' ka nikech Ruoth Nyasaye oseora nyaka Jeriko. To nodwoke niya, Gi nying Ruoth Nyasaye kendo gi nyingi iwuon ok anaweyi. Omiyo ne gidhi nyaka Jeriko. Oganda jonabi mane odak Jeriko nosudo machiegni gi Elisha mopenje niya, Bende ing'eyo ni Ruoth Nyasaye biro kawo jaduong'ni ni kawuono? Nodwokogi ni, Ee, ang'eyo kamano, to ling'uru. Kar auchiel wacho, eka Elija nowachone niya, Yie idong' ka nikech Ruoth Nyasaye oseora nyaka aora Jordan. To nodwoke niya, Gi nying Ruoth Nyasaye kendo gi nyingi iwuon ok anaweyi. Omiyo ji ariyogo nodhi adhiya. Jo ji 50 kuom oganda jonabi bende nodhi mochung' kama ochwalore kodgi, ka ji ariyogo to chung' e dho aora Jordan. Eka Elija nobano lawe mar abola mochwadogo pi, mi pi opogore koni kod koni. Eka ji ariyogo noyudo thuolo mar ng'ado aora kotwo. Kar ochiko wacho, kane giseidho loka, Elija nowacho ne Elisha niya, Yier gima idwaro mondo atimni kapok okawa kuomi. Elisha nokone ni, Akwayi mondo ayud pok ariyo mag teko ma in-go. Elija nodwoke ni, Ikwayo gima tek, to kata kamano ka inena sama ikawa kuomi, to gimoro amora mikwayo notimreni. To ka ok inena to ok notimreni. To kane pod giwuotho kendo giwuoyo, gari mar mach kod gi farese nobiro mopogogi, kendo Elija noidho gi kalausi nyaka e polo. Kar 12 wacho, Elisha noneno gima notimore, mokok niya, Wuora, wuora, aneno geche mag Israel gi joidh farese. Kamano Elija nolal e wang'e. Kul wiyi mondo walam Nyasaye. Wuoro maler, Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok. Asepaki Ruodha kendo asemiyi duong' ja Nazareth. Erokamano kod okinyi Jehova misetimo ne an. Isetimo maber Ruoth ichak ikelo yalo lweti TV ka japuonj mondo aler kuomi. Erokamano Yesu nikech weche miseketo e chunya sani, nikech oganda Ruoth misemiyo thuolo mondo obed piny owinja. Yesu abolora e tiendi, aketora lweti Kristo. Ti koda kaka gir tichni moseyie kendo moseikore mondo itigo nikech ogandani miseketo piny. Duong' gi nyalo kod teko dogni nikech isewinja mana kuom yie nyingi maler e nying Yesu Ruoth. Amen. Agoyo ne Yesu Kristo ma Ruodh warruok erokamano. Okinyi ni Nyasaye ochako kelo ya e Lolwe TV ka mondo mi wawinjre kuom wach mondiki masomo. Asomo wach mondiki e buk mar Ruodhi mar ariyo to asomo madongo ariyo achiel matindo nyaka 12 matindo. To Muma loso kuom Elija kaachiel kod Elisha janabi. To Muma loso kaka ne gi wachgi obedo. To Muma maler wacho ni nochopo kinde mane Nyasaye dwaro kawo Elija mondo oteri e polo kod gari kata kod kalausi. To Muma maler wacho ni e kindeno noyudo ka gin kamoro mane iluongo ni Gilgal. To Muma maler wacho ni ka Elija nosefwenyo ni kinde ne ochopo ma Ruoth Nyasaye onego kawe kod kalausi ka tere e polo, to kono Elisha ma bende ne achiel kode ma bende ne ting'one ndayi kata mane ting'one bag kamoro amora mane odhiye to kata wuode kuom yie. To Muma maler wacho niya, okono Elisha ni awinjo ka Ruoth oora e pinje mag Bethel, koro akwayi mondo idong' Jeriko ka, mondo idong' Gilgal ka. To Muma maler wacho niya, Elisha oramo kuom Elija to okono Elija niya, ni kod nying Nyasaye kod nyingi wuon an Elisha ok anaweyi. Muma ler wacho niya, ne giwuok mondo gidhiyo nyaka Bethel. To kane gichopo Bethel, jo ne nitie jodong lemo. Jodong lemo mag Bethel nobiro ir Elisha mopenjo Elisha niya, to bende ing'eyo ni jaduong' miwuothogo ni kawuono ni tinende ok ang' nibed kode nikech ang' nokawe kod kalausi. To maler wacho niya, nokono jodongo mane ni Bethel niya, wach muwachono ok wendo kuoma. Ang'eyo wachno ni jaduong'na ni ibiro kaw kod kalausi kawuono. Kata kamano, ling'uru aling'a. Eka Elija ochako kono Elisha ma jatichne kata ma jating'ne ndaye, to kono Elisha niya, iwinjo Elisha, Jehova ochako ora, koro onego awuok Bethel ka kachomo pinje mag Jeriko. Koro akwayi mondo idong Bethel ka. To Elisha chako kono Elija niya, kod nying Nyasaye, kod nyingi in iwuon, an Elisha ok anaweyi. Mane gidhiyo nyaka pinje mag Jeriko. To mondo ikie Muma ni kane gichopo Jeriko, to ne gichako giyudo jodong lemo e pinje mag Jeriko kanyo. To jodongo gi ochako chorore bute mopenjo Elisha niya, tapenji bende ing'eyo ni jaduong'ni ni kawuono ni tinende ibiro kawe kod kalausi. To wachonegi niya, wach muwachono ang'eyo, to ang'eyo gimomiyo aramo kuom jaduong'na ni, omiyo weya uru aweya kata ling'uru aling'a. Muma ler wacho niya, Elija ochako wachone ni Jehova ochako ora e pinje mag aora Jordan, koro yie mondo idong e pinje mag Jeriko ka. To wacho ne Elisha kendo niya, kod nyingi kaachiel kod nying Nyasaye ok anaweyi. Omiyo ji ariyogo ondiki e Muma ni ne gidhiyo ka ma gichopo nyaka dho aora Jordan, ka jodongo mag jolemo mag jo-Jeriko bende noluwogi machiegni. To kane gichopo dho aora Jordan, ondiki e Muma kama wasomo ni Elija ma janabi nokawo nangane mar abola nochwadogo aora Jordan mi pi nopogore mi lowo motwo noneno ma gikadho ma gichopo loka machielo. To Elija kochopo loka machielo to owinjo ka koro seche oromo, owinjo much gari mar mach monego kawe, to kono Elisha niya, iselowa kod lala kendo iseramo kuoma kod lala, erang'o midwaro mondo mi atimni? To Elija Elisha kono Elija niya, gima dwaro jaduong' en ni mondo ayud pokni nyadiriyo kuom teko duto te ma in go, ayudgi nyadiriyo. To Elija dwoko Elisha ni ikwayo gima tek miwuoro, kata kamano ka ne sama ikawa to gimoro amora mikwayo biro bedo mari. Duong' odog ne Yesu ma Ruodh warruok, apako warruok kod tekone. Muma ler wacho niya ni ka ang' ineno kikawa to gimoro amora mibiro kwayo gini ibiro yudo. To ka ok ineno kikawa, to gimoro amora mibiro kwayo, gino ok nobed mari. Duong' odog ne Yesu ma Ruodh owarruok. To Muma ondiko niya, kare 12, ni eka gari nochopo kod kalausi kaachiel kod joidh farese. Muma ler wacho niya, eka nopog-gi ji ariyo, ma Elija noidho gari mar mach, to Elisha noneno kaka geche obiro, mokok matek niya, Wuora, Wuora, aneno geche mag Israel. Muma maler wacho niya, eka teko mane Elisha okwayo cha nodong' gi tekono. Duong' odog ne Yesu mar warruok. Okinyi kawuono kod sani, Jehova ochako ora kod wach. Wach madwa nalose kod sani en ramo. Rame madwa nalosie nikech ji mang'eny oseyudo warruok, nikech ji mang'eny osewuotho kod Nyasaye, ji mang'eny osewuodhi e kanisa, ji mang'eny oselamo Nyasaye. Kata kamano, makosa mosetimore momiyo mon kod chwo, nyiri kod vijana, delni kod gwenge pok oyudo gik ma gidwaro kuom Nyasaye nikech pok gikia ramo kata pok giramo kuom Nyasaye, pok giramo kuom Jawar. Muma ler wacho niya, Elija kod Elisha owuok mondo gidhiyo. Kata kamano, Elija kwero Elisha mondo odong', to Elisha orama rama. Jodong lemo kwero Elisha mondo odong', kata kamano Elisha orama rama. Mano e gima dwa nalosi kod okinyi, ramo kuom Nyasaye. Duong' odog ne warruok, ramo kuom Nyasaye mondo wayud gik mwadwaro, kata mondo wane ber mar warruok, kata wane olemo mar warruok, kata wane nyak mar warruok, kata wane matunda mag warruok. Muma ler wacho niya, Elisha oramo kuom Elija. Muma ler wacho ni gichopo pinje mag Gilgal, to kane gin Gilgal kanyo, ochopo ka gidhiyo Bethel. Bethel kanyo okone mondo odong' Gilgal, otamore. Okone mondo odong' Bethel, otamore. Okone mondo odong' Jeriko, otamore. Okone mondo odong' loka aora Jordan, kanyo bende otamore. To ka gichopo loka machielo, to pok oyudo gima nyomiyo oramo kuom Nyasaye, gimomiyo nyo oramo kuom Elija ma jatich Nyasaye. Muma ler wacho niya, kane gichopo loka machielo, to okonegi wach moro achiel ni kineno kikawa, apako Yesu ma Ruodh owarruok, kineno kikawa to gimoro amora mibiro kwayo gino biro bedo mari, to ka ok ineno kikawa to mos nikech gima isekwayo gino ok ibi nwang'o. Duong' odog ne warruok. Okinyi kawuono wan kod omenda kendo makadhe weche matek ahinya, to wach ma gikadhe matek mag dala kata mag keny kata mag maisha kata mag tije kata ohala nyo omiyo ji ram owe ramo kuom Nyasaye, omiyo nyo gidhi e gik moko moko e geno mag warruok, kendo nyo giweyo geno kuom Nyasaye, nyo giweyo lamo ma nyo gilamo, kendo tich ma nyo gitiyo nyo giweyo, nikech nyo chalo ka gima Nyasachgi ok gine, nyo chalo ka gima Nyasaye ok dwokgi, nyo chalo ka gima Nyasaye ok winjgi. To Muma ler wacho niya, Elisha ong'eyo gima odwaro kuom Elija, ong'eyo gima nyoselamo e Nyasaye, mowacho ni Jehova ni mate gima ng'ani ok igol e diera ka, ka ok ayudo pokne nyadiriyo. Omiyo ramo kuom Elija, ma kata jodong lemo kwere, to en oramo arama, owacho na hapana, dawe nade, dadong' Bethel nade, to gimomiyo asewuotho kod alala, gimomiyo asewuotho mosenyara yanya, gimomiyo nyawe dalawa an Elisha, gimomiyo nyapogora kod anyuola kawuotho kod wachni ne pok ayudo, dawe jale nade kapok ayudo. Omiyo rama rama, owacho ni kata jodongo otamore ni kikalu jaduogni ok abi weyo, kata anyuola na otamore ni mondo adong' chien kikalu jali ok abi weyo, abiro ramo mondo ane gimomiyo Jehova notuda kod jaduong'ni, abiro ramo mondo ayud dwaro mar chunya, abiro ramo mondo ayud dwaro mag ngimana, nikech mano emomiyo asemako wach Nyasaye. Wan gi ji mang'eny kata okinyi sani Jehova notimonegi ng'wono mag warruok, to kata kamano gin jok moko makia ramo e nyim Nyasaye, gikia dudo e nyim Nyasaye, gikia ramo. Omiyo gik ma nogidwaro, gik ma nogilami pok gichopi. Tamor kod Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok, Yesu Kristo, ma ka ng'ato oramo e nyime mowacho ni ata adwa ramo kuom Nyasaye, ma kata tuoche mogore e ngimana ok abi wilo warruok, adwa rito warruok obed maler, warruok nyaka bed maliw, nyaka chieng' moro ane Nyasaye kod wang'a. Duong' odog ne Yesu ma Ruodh nyalo, duong' odog ne Kristo ma Ruodh warruok. Ji mang'eny osewilo, kendo ji mang'eny osewilo kod adiera, ma kata okinyi sani kwaloso to wan kod joma nyowa manyo tiyo ne Nyasaye kod mwandugi, wan kod jok manyowa manyo tiyo ne Nyasaye kod tekregi, wan kod jok manyowa manyo wuotho e chokruoge, manyo siro wach Nyasaye, manyo siro injili miyalo. Kata kamano gokinyi sani, kaluwore kod weche mag Elkadhe, kaluwore kod weche matimore e ngimagi, nyogi jwang'o, nyogi weyo, nyogi ramo e nyim Nyasaye mondo mi Jehova otimnegi ng'wono. Omiyo gik ma nyogi timo chien nyo Nyo dhi kayiem nono nikech nyo gitamore ramo. Wan kod mine kod chwo, nyiri kod vijana ma bende nyowar, ma nyowacho ni Yesu Kristo en Ruoth. Kata kamano nyo giwilo ma gipo ka gidonjo e ute ma jomirieri mokuornegi gara kata mokuornegi nawi. Iwinjo, wan gi Nyasaye maduong' ma ka ng'ato oramo kuome, wan gi Nyasaye ma ka ng'ato oramo kuome to Nyasache ok kuod wi ng'ato, Nyasache ok owe ng'ato, Nyasache pok obolo ng'ato, pok oyie mondo ng'at moramo kuom Nyasachwano mondo onyier, kata mondo piny ocha, kata mondo piny ojar. Iwinjo, nitie ramo kuom Nyasaye. Gimomiyo Jehova pok owanwa malo kod teko, nikech wadagi ramo kuom Nyasaye. Wan kod Nyasaye mar warruok mowuothogo. Kata kamano, wan kod wechewa ma bende wariwo kod warruok. Wan gi wechewa ma bende wariwo kuom wach Nyasaye. Wan kod wechewa ma wan bende wan awana gajuokewa ma bende waketo ni warruok to warwa awara. Lakini an gajuok kamoro mawuok Kadema, an gajuok kamoro mawuok e piny Tanga, an gajuok kamoro mawuok e piny Kitui. Mano bedo maka maka kod warruok. To eka wan kod ng'ato manyalo ramo kuom Nyasaye mowacho ni Ruodha, an ok abi wilo wachni, adwa dong' kodi kendi, ma kata ka piny nyiera, kata ka piny yanya, kata ka piny neno ka gima ok abi nyalo, Jehova ng'eyo ni kuomi to nyalora. Jehova Nyasaye maduong' mar nyalo biro nyaloni. Iwinjo ka ng'ato ramo kuom Nyasaye, ka ng'ato okawo dalane moramo kuom Nyasaye ni Jehova ok abi manyo ajuoke mondo olosna dala, Jehova ok abi manyo jolemo mag jomirieri mondo olosna dala, to adwa dong' kodi in kendi Nyasach polo, adwa dong' kodi in kendi Nyasach warruok, mondo ane ka dalana biro dhi mbele kasiko, abi ne ka nyithinda biro dhi mbele ka ni kod ura, ane ka dalana biro dong' kapod nyiera nyiera. Jehova ka ng'ato oramo kuome mowacho ni Ruoth adwa ramo kuomi, Elisha oramo kuom Nyasaye mowacho ni ok abi weyo Elija nikech dwarona pok ochopo kare. Dawe Elija nade to pok Jehova otimona dwaro mar chunya? Dawe Elija nade to Nyasacha pok odwoko lamba? Dawe Elija nade to Jehova pok otimona ng'wono? Iwinjo dhako, onego iram kuom Nyasaye kendo onego ilam ram kuom Nyasaye ma kata anyuola loso to iramo arama kuom Nyasaye, ma kata ji loso to iramo arama kuom Nyasaye. Ji mang'eny nyalo biro iri ma koni ni winjo mama, dong' iselamo Nyasaye. Kata kamano temie gajuoga moro ni Tanganyika, temie gajuoga moro moro bende ang'eyo malong'o manie piny Kisumo, temie gajuoga moro moro bende ang'eyo manie piny Alego. Iwinjo, inyalo ramo kuom Nyasaye mikone jogo niya, an ok abi wilo, an kuom Nyasacha, e nying Nyasachani ok abi wilo Nyasaye. Elija owacho ni ok abi wilo geno ma an godo, ok abi wilo ma kata ang'o matimore, ok abi wilo nyaka ne Nyasaye kod wang'a. Okinyi sani adwaro dhako manyalo wacho niya, adwa ramo kuom Nyasaye, adwa ramo kuom Jehova, adwa ramo kuom Nyasach warruok, adwa ramo kuom Nyasach ono, Nyasaye maduong' mare nyalo, ma kata piny loso, aduong' odog ne Nyasaye nya, kata piny loso, kata piny kuodha, to adwa ramo kuom Nyasaye, duong' odog ne Yesu ma Ruodh warruok. Nitie kaka ng'ato nyalo ramo, ma ram kuom Nyasaye mawacho niya, Jehova dwa ramo kuomi, kata piny ong'ula, Jehova biro rama rama, kata par mama ong'ula, Jehova dwa ramo kuomi, kata osiepena oseringo madong' kenda nyamasi, japuonja biro ramo kuomi, kata tich orumo adong' kode lweta, gima chame oda ka nyithindo onge, japuonja dwa ramo kuomi, ok abi welo, kata duko donjo, Jehova ok abi welo. Elija ma janabi okono Elisha ma jatichni ni yie mondo idong' ka. Jo Elija oramo, oramo kuom Elija, owacho niya, gi nying Nyasachi ok anaweyi, kod nyingi wuon ok anaweyi. Omiyo ne giwuotho korama rama, odhi adhiya koramo, nyaka jodong lemo ma jo Jeriko ochako biro ire, okone ni Elisha, iwinjo kawuono ni jaduong'ni ni biro kawo kalausi, yie mondo idong' ka. To owacho ni ok abi dong', ka abiro ramo, aseramo kawuok e pinje mag Gilgal, aramo kawuok e pinje mag Bethel, aramo kawuok e pinje mag Jeriko, kata kawuono sani pod abiro rama rama, nikech ang'eyo gima dwaro kuom Nyasaye. Iwinjo dhako, king'eyo gima idwaro kuom Nyasaye, onego iram kuom Jehova. Ae kiko Nyasaye kod ajuoke mag jomirieri, ae kiko Nyasaye kod gik mag yedhe mag ukora, mag uchawi, mag uganga, ae gigo mondo ine Nyasaye kod wang'i. Nitie kaka ng'ato nyalo ramo kuom Nyasaye mowach ne Jehova niya, Ruoth adwa ramo ma kata ka anyuola biro nyiera, Jehova biro ramo, kata ka osiepena biro weya, Jehova biro ramo. Wan gi Nyasaye ma ok nyal nyalo jwang'o ng'ato. E kinde moko naramo kuom Nyasaye miwinjo kalero ni Jehova naramo kuomi. E kinde moko langi chunje mag tuoche nogore kuoma matek mabede ICU, kok anyal loso, kok anyal chiemo kuom dweche 6, kok anyal kata wuotho. Tiwinjo Nyasachwa ni, Nyasachwa ni kod teko. Nabedo kok anyal loso, nabedo kok anyal chiemo, nabedo kok anyal loso. An ana kanyo tanindo tapako Apako Nyasaye mar nyalo. Japuonj mana ramo kuomi. Jehova no ana malo koda teko. Nokuodo wi wasika alala. Jehova noda dala gi chunje mag tho mag ura. Jehova notimona ng'wono. Okinyi sani atemo mondo aler ne ng'ato kuom ramo kuom Nyasaye. Ji mang'eny odag e ramo. Gin kod riekogi mag kando ma gidhiye kod otieno ka mudho olewo. Gin kod riekogi mag kando ma giele katen piyo piyo mogo e musalaba ka gidonjo matek ka giringo mondo kik nengi. Tiwinjo ka ng'ato ramo kuom Jehova, ka ng'ato ramo kuom Nyasaye, Jehova ok nyal jwang'o ng'ama oramo kuomi. An pok aneno, pok awinjo, pok opimna, pok onyisa jal mane oramo kuom Jehova, ma Jehova nojwang'o mobolo, ma wasiki odong' ka nyiero. Ka ng'ato oramo kuom Nyasache warruok, ka ng'ato oramo kuom Nyasache polo, ka ng'ato oramo kuom Nyasaye man gi nyalo kod teko e lwete, to Jehova ni malo kod teko. Okinyi kawuono sani, Jehova ora kod wach achiel kende, ramo kuomi, ramo kuom Nyasaye ma kata ji goye mbaka, rama rama kuom Nyasaye ma kata ji yanyi, to rama rama kuom Nyasaye ma kata ji nyieri, to rama rama kuom Nyasaye ma kata dhier odonjo machal ka gima koro gima ichamo onge, ma ji wacho ni adiera Nyasache cha koro ere, onge, Nyasache osejwang'e, Nyasache osebole, Nyasache nodak e tini. To rama rama kuom Nyasaye, kinde biro, kinde biro chopo, Jehova biro ani malo, Nyasachwa biro timo ne ng'wono. Iluongo Nyasaye maratego, jal mopong' kod ng'wono e lwete. Ka ng'ato ramo kuom Nyasaye, to Jehova timo ne ng'wono. Ka ng'ato ramo kuom Jehova, to Jehova ne malo kod teko. Okinyi kawuono sani, adwa mondo iram kuom Nyasaye. Wal Nyasaye kende, tiwuoth kod Nyasaye kende, mondo ine gik madongo mag ono ma Nyasache warruok, ma Nyasaye mar nyalo biro timo ne ngimani kata kod okinyi sani. Ka ng'ato walo Nyasaye, mowacho naramo kuom ajuke, ajuke osechamo pesa na, nadong' kod lweta ka gimoro manya an go norumo duto kuom ajuoke. Jo ajuoke odong' komew, tanda dong' kadhier nikech gik manya dwaro nyok ayudo. Wan kod jolemo ma bende wakora machamo pese ji. Iwinjo ni wuotho kuom jolemo, jolemo nyo kodi kel ma, tim ma, dhi omo ma, kel ma, mago nyi timo duto. Kata kamano geno nyok oyudora. Aloso kuom ramo kuom Nyasaye malilo, ma Jehova mani polo, Nyasach warruok, Nyasach ono, Nyasaye matimo gik madongo ma piny ok nyal, ma rieko ok nyal, ma juke osetamore, osechamo pesa ni to ok nyalore. Gik ma nyaka dakteche nyosetem ma samoro nyoteri nyaka India, to jo India nyok okelo dwoko. Ka ng'ato ramo kuom Nyasaye, duong' odog ne Yesu ma Ruodh warruok, duong' odog ne Nyasache Muma, duong' odog ne jal manomaka, duong' odog ne jal manyo ora, duong' odog ne Yesu jal manyo wira. Osana ma ja-Galili, Yesu ma ja-Nazareth, iluongo Yesu ma wuod Maria, jal ma wang'e dongo, jal ma wang'e otimo tole. Osana ma ja-Galili, Yesu ma ruodh lweny. Kinyi sani awacho ni kata en e lweny mosegoyi matek, misetemo kod riekoni to tamore adiera, isetemo kod anyuola manyuola nyo okete bura, lweny no nyok onyalore, isetemo kod minu kod wuonu ma minu kod wuonu nyo obetie bura, mano nyok kelo dwoko. Okinyi kawuono awacho niya, inyalo temo go Yesu ja Nazareth. Ng'ato nyalo ramo kuom Yesu. Elija okono Elisha ni dong' ka. Elisha ong'eyo gima odwaro, gima nie chunye momiyo osewuotho kod warruok, gima nie chunye momiyo osetiyo ne Nyasaye, gima nie chunye moselamo Nyasaye mondo otimne, to wacho ni ok abi weyo. Iwinjo, kata jolembu nyalo nego chunye mama, kata jolembu nyalo nego chunye dichuo ni gini osetami, we wang'adni rieko machielo, weri kod warruok, we wuotho kod warruok. Onego iram kuom Nyasaye. Elisha nyaka jodong lemo. Muma ler wacho niya, ni ka nochopo Bethel, to jodong lemo ma Bethel ang' obiro ire to penje niya, to bende ing'eyo ni jaduong'ni miwuothogo ni kawuono ni ibiro kawo? To wachonegi niya, wach muwachono ang'eyo malong'o, kata kamano ling'uru aling'a, nikech gima dwaro pok anwang'o. Ka gichopo Jeriko, jodongo mag Jeriko, mag jolemo mag ut lemo bende ochako chokore. Muma ondiko ni gin jodongo madirom mokadho 50, to Muma ler wacho ni gichokore to gidhi ir Elisha to gipenjo Elisha niya, do kawuono ni bende ing'eyo ni jaduong' miwuothogo ni ibiro kaw kod kalausi? To konogi niya, gima uwachono ang'eyo malong'o, ang'eyo maber ahinya. To Muma ler wacho niya, ne gisuda suda, to ka gichopo loka to wachne niya, ka ang' inena kuom gima ikwayo, nikech gima ikwayo to tek ahinya, mak mana ni kinena seche ma Jehova biro kawa kuomi, to gimoro amora mikwayo biro yudo. To kok inena kikawa, to ok ibi yudo gima idwaro. An bende okinyi sani adwa mondo ng'ato obed akicha, ng'ato obed akicha, ng'ato obed motang' nikech Jehova biro apoya. Jehova nyalo biro apoya. Ji mang'eny Jehova osekalo nikech ginur gi nindo. Jehova ji mang'eny Jehova osekalo mogichopo gigegi nikech ginur gi nindo. Ging'eng' kod jochiende mag dala, ging'eng' adiera jochiende mag fuwo, mag ran, mag gunda, mag mier oketo ng'eng' e ngimagi ma kata ka Jehova kadho to Jehova no ginyalo neno. Gig Nyasaye ok gine, gin ginindo aninda. Gig Nyasaye ok gine, jachien indino wang'gi, ok ginyal neno gik ma Jehova timo. To kinyi kawuono, Elija kono Elisha niya, ni ka ang' ibedo achonjo, ka ang' ibedo ng'at makiyo, ka ang' ibedo ng'at marito, mipo kinena sama ikawa, to in bende gimoro amora mikwayo ibiro yudo kod okinyi sani. An bende awacho niya, ng'at ma ang' nolos yie, moyie ni Yesu Kristo en Ruoth, to yie ni en kod dwaro kuom Nyasaye, owacho ni kod adiera kod okinyi ni Jehova biro timo gimoro amora midwaro kuom Nyasaye. Jehova biro timo gimoro amora midwaro kuom Jawarwa. Nyasachwa nigi teko, Nyasachwa ni kod nyalo. Yesu wa jaono, gima tamo Nyasaye onge. Oseteme kod jodongo, oseteme kod jorieko, monon ni gima tamo Nyasachwa onge. Omiyo kendo okinyi sani owacho ni kod adiera ni duto te nyalore kuom Yesu, duto te nyalore kuom ja-Nazareth. Ere gima ineno ka ok nyalore? Kata ka in jatuo kanyo, isetemo kod tu kod kod osiptende, osiptende nyok okelo dwoko. Nitemo kod ajuoke, ajuoke nyo chamo pesani, ah dwoko onge. Nitemo kod jolemo, jolemo nyo chamo pesani, mano bende ing'eyo malong'o, ah dwoko onge. Dong' kawuono awacho niya, ng'ato nyalo ramo kuom Yesu, mowach niya, adwa ramo kuom Nyasaye, aserado kod wakoche, mosechamo pesana to dwoko onge. Aserado kod jok ma igi dongo mochamo pesana, kata kamano nyogi wuonda nabiro yudo gika to nyawuok kod lweta nono, nyadong' kapod an mana kamacha. To kawuono aloso kuom ramo ma ng'ato nyalo ramo kuom Nyasaye mowach kod chunye niya, kata lwenye ger, kata weche teka, kata jochiende tiyo mateka, tadwa ramo kuom Nyasaye. Jehova nyaka losina yo. Muma ler wacho niya ni kane gichopo e aora Jordan to eka Jehova oloso yo kama otwo. Iwinjo mama, ni wan gi Nyasaye maloso yo kama yo onge. Wan gi Nyasaye mara ono, Nyasaye ma jabura, Hosana ma ja-Nazareth, iluongo Yesu ma ruodh Galili, osiep Lazaro ma ja-Bethania, osiep Maria kod Maritha madhako, jal ma teko ni e lwete. Yesu Kristo mwaloso kuome, en ema ka ng'ato oramo kuome. Iwinjo mama, kata ka in jatuo ma samoro inindo e osiptal kanyo, abiro kod dawa tosha, ramo kuom Nyasaye, ramo kuom Nyasaye, miwach ne Jehova niya, adong' kodi kata an e otanda ka, kata tuo an e osiptal. Iwinjo, iramo kuom Nyasaye, kata in e odi, in e otanda mari midekre, iwacho ni Jehova dwa ramo kuomi, adwa neni kod wang'a kitimona gik madongo mag polo. Iwinjo, ng'ato nyalo ramo kuom Nyasaye mowach ne Jehova niya, asekawo kotha, koth onding'a aketo e lweti, kata jochiende mag dala mag gundo a malo mondo orundgi, mondo ranegi. Jehova dwa ramo kuomi, akawo nyithinda te aketo e lweti. Okinyi sani gima lose en ramo. Bende iwinjo kinyalo ramo kuom Nyasaye mondo Nyasach warruok otimni ng'wono? Bende inyalo ramo kuom Nyasaye kata okinyi sani mondo Jehova maduong' mar nyalo mar warruok otimni ng'wono kod okinyi sani? Adwa mondo alamo kod ng'ato mondo lamo kod dhako moro mawinjo kod chuny ramo osedonjo kuome, owacho kod okinyi sani niya, an adwa ramo kuom Nyasaye, adwa neno teko mar nyalo mar bade mondo Jehova otimna gik ma nyotamo anyuola, gik ma nyotamo wuoni, adwa mondo Nyasacha otimna gik ma nyotamo jomirieri, gik ma nyotamo ajuoke mag gweng' mag piny, adwa neno ka Nyasaye mar polo, Nyasach warruok timona. Adwa nalamo kodi, iwinja ka in e osiptal, ng'ama tuo, adwa mondo iyie kuom warruok mondo Jehova otimne ng'wono. Ng'ama nie jela manyoma ka onge makosa, wan gi Nyasaye mar ono, iluongo jabura ma ono, Nyasaye ma nyalo ng'ado buchi kare. Jehova no nitie, mano jal madwa nalamo kodi. Kata in e dhier mar siko mag mifwadhi mag gunda mag dala, Jehova nitie, wuon mwandu, iluongo wuon fedha kod dhahabu. Jehova no nodwa timoni maber okinyi sani. Adwa mondo igo chongi kinyalo, mondo igo chongi kinyalo chopo e TV, imul TV, kiserwa koyie maduong', nikech ondiki e Muma ni ng'at madhi ir Nyasaye maduong' moloyo, jalo mokwongo nyaka obed gi yie to ni Nyasaye no nitie, to en kod mich momiyo jogo madware. Okinyi sani adwa nalamo kodi Nyasaye, kisego chongi piny, rwak yiewa mondo alam kodi Nyasacha, Nyasacha mar ono, Nyasaye maratego. Yie mondo alamo kodi Nyasaye, Wuoro maler, Nyasaye maduong' mar nyalo, Yesu Kristo ma Ruodh warruok. Erokamano Jehova nikech in manitie. Isetimo ng'wono kod okinyi. Jehova ikela ka mondo aler kuom weche miketo e lewa, kuom ramo kuomi e Nyasaye. Dhako ni dichwo noseramo kuomi. Jehova iluongi jabura ma ono, Nyasaye ma wuon fedha kod dhahabu. Hosana ma ja-Nazareth, Yesu ma Ruodh Galili. Hane jogi gi mbalo, itimnegi ng'wono Yesu. Matuo mondo ichangi, ma pi wang'i ochwer Yesu ywe. Nyasaye maratego mar nyalo, irad kod dwaro mar ng'ato kod ng'ato, mondo nyingi man gi nyalo kod teko yud duong', nikech in Nyasaye manitie mapok olo nyaka nene. E nyingi maler, e nying Yesu Kristo nogo Ruodhwa. Amen. Agoyo ne Yesu erokamano. Okinyi ni luonga Bishop Joseph Odindo. Ajaseme kakelo kit mikayi, ajatich Nyasaye jal mowar. Gi sani an e piny Nairobi, kama iluongo ni Kibera. Kibera an kama iluongo ni Katwekera. Kanisa ni Katwekera kanyo opposite PAG Church. Nyasaye osetimona ng'wono mar warruok. O, namba makadho kani mago nembni na ariyogo mar Safaricom gi Airtel. Ka Nyasaye oloso kodi, inyalo goyo sime mondo wago mbaka, walam Nyasaye kodi mondo wane gik madongo ma Nyasaye timo. Nyasaye mondo ogwedhwa, asekendo, asekendo dhako ma dhako Karen Akinyi ma nyagi Miala. Jehova osegwedhwa kode gi nyithindo buora. Nyasaye mondo ogwedhi Karen. Nyasaye mondo ogwedh Pastor Collins ma wuod Alego. Nyasaye mondo oting'i malo jatich Nyasaye. En e pastor wa ma Katwekera kanyo. Jehova oting'i malo. Nyaka Jumapil manyien wanachak warad ka. Shalom. Amen.